adwa nanyisi gimoro kanono, kik imiya gimoro, be kik imiya kata pesa. Ang'eni nigi pesa ni chamo msari nyalo miya kata mana siling 100 mondo adhi anyiew go gimoro. Bato kadwa, kik imiya gimoro mana kawuono adwa nagoni mbaka nono. Chakwa. Bwana Matthews bwana. Kone kichako mbaka. To ken story moro na winjo kamoro, mage tango. Bwana bika tedo kare, bwana kare pod ok onyal bika tedo bwana. Bwana ino kinyali. An pod an bachela bwana. Macha gi maneno gi wanga. Live kama jiranwa manodhi, nyathi jiranwa manodhi ka tedo. Madhe do ng'e madhe mani upload wacha. Manyare mane chengisi ni nyare moro ero mel record an iluonga ni Nyuse. Nyare no nyocho dhi ka tedo bwana. Dong nyare no nyocho dhi ka tedo. Adong nyare no aneno ka. Oseduogo to kebedo ka wuoro ni kare ka tedo ni machiegni marom nade bwana kosamo matembore kuro. Dong adhi akawo patik. Awacho ni bwana nyathinda dona bongo da winja dae dhoge. Winje from the horse. The horse's mouth. Edho faras. Dong ayude e ng'anyo. Sama ne polisi lawa reject kinene cha. Reject kufikia financial bill. Immediately manana na parasa kakalo nitawacho ni mae kama kuna dwana widget from the horse mouth itapenje. Da penja ngise ni to chananari ni be. From the horse's mouth. Ni penja lo bongo kodi ni penja. Ni to katedo ni en kama chalnade nyathino no mudho yuak. Bang mudho yuak tadhi akete gi soda created. Pesa na bwana bentizi jimanga gi pesa. Pesa ni mabayo na unga pesa mimi yangu ni mpaka manibia gimoro matin. Toka goni bwana create a chair. I know what I do for a living. Go ahead create a chair. I mean create a chair. Wamethu kodi ngeni kuru jifungua. Nafungua ro. Kuru misa ufungua ro kuru pimo na katedo kama leech. Bwana mana machata yudo katedo kama rachi. Katedo kamarach maka nitie joma pod ni katedo to wuoga with immediate effect. Pinya wacho. Nani? Ni katedo gi kumarach mana. Bwana kamisa ndiji. Awinyo ni bwana nyako cha dumisa ni bwana en gima nogole ka chuore. Kuro ni chuore rome bwana bwana chuo moko dhi matek bwana. Ye yadi moni chendo but chuo moko be chendo. Bwana ni ng'ato kuro en ng'ama duong' odagi luok ni en ok oluokre. Chuo ng'ama nyalo. Bwana ng'ama ni iwinjo ni ruako nyaka sut, bwana ruako sut maler, bwana kamino ruako sut no. To Kenyasa mari ka golo sari. Vesti mano ruako 2 months ago. Iwinjo ni en wanyimo. Bwana ng'ato wanyimo sa dekutieno. Kodele. Wanyamo mira. Wanyamo mira no boku golo okotema. To bwana odwa ni mare modwa no bedo go ewi dhako bwana. To ndofu ni gogo mbaki ewi dhako. Mano gima chalo nade bwana. Ng'ato samoro nigi ndofu. To luongo ni ndofu ku. Ne iluonge ni bazenga ni en ok ong'udh ndofu. Bwana do mano kata ng'ato kisi kidogo bwana. Ime. Bwana ikizo mpenzi wako ni ndofu e dhogi. Ndio mano mpenzi wako mer bwana. Bwana nyathini ng'eni pimo na gino to ywak. Ukona ne friend ne moro to koro gima nogole keny, gima nogole marriage. Bwana ng'acha koro dak e jikon. Kitchen kore modake. Maybe anja TikTok. Okay, ja TikTok. Ben ng'at moro makwiny malich maweche TikTok be en ok odwa. En ng'at moro mabe ok one mipira. En ok one mipira ok opako bolo ok ja siasa en e ot kanyo kitchen moywe. Ni bwana koteri gima mit ni en motoko. Ni moro awinjo fre modugo pimo na machato be machana neno. Ndalo moko na dak nax. Nai. Banana dak nai mang'eny. Nai basha kose nai. Nai kuru. Nai basa mang'e. Onge county machalo ka. Nai kuru county nitie bwana kata kipenjo.
Bwana wadhi waludo ka bwana nyako cha udhi opimonwa ni en gima nodhi ogole. Koro. Norome gi kuja gi. Kanyo to ene manorach. Narome gi kuja juu. Kuja juu mano kombe. Kuja juu. Ni bwana ni ngaja ni en sitaende mag dhao gotieno go eko. Nini bwana jomuke drogo nyaka dhao. Kung fu. Shaolin. Shaolin soccer. Makoro itweyo ng'ato. Ige pala. Abinyo nowacho niya, ni kuja juu norome. Kawacho ni ma to nyako madulalis nang'oni. To dong do kuja juu no to bentie moko mabe koro kise kujo. Jomoko bedo mar kuja mar okombe. Aito moro na winjo. Macha to koro siepna moro ma Jakisii manung'isi. Ma ibero oporo mera. Oporo mane? Oporo mane kosagoni kare wagoni moro mopogore mar Jakisii nowe. Usiepa moro ma billionaire. Noriembo dhako. Ne dhako luoko ne rech gi sam. Mana dhako maler bwana. Mana dhako maler bwana. Ng'ano bukre riembo dhako maler ile no bwana. Dhako chapo dhi omako ne apilo. Ng'ise niya, an atemo luoko rech ta video mana. Naluoko rech ta video ka rech pod dum na mana rech. Naluoko rech to rech dum na mana rech. Nodwa ni rech odum ang'o? Odwa ni rech mondo koro dum gimoro mamit. Don't go e perfume wa. Ogo rech no perfume. Matthew Skari une muketho gine, une muketho malejes. Une mugolo advices mag tiyo go perfume gine. Dongo kodwa ni rech odum, otim nade? To bwana moro na winjo. Bwana nitie lewni moko ne bodonjo e bedroom bwana, macha to rach bwana. Ng'ato rwakore ka gimo ithodho kich. Weye yani ithodho kich ndio but hey honey. Honey. Nija ugudu mogolo gudu kata ni mane kata nindo to adwa mana timo timbe maricho to kogolo gudu. Ni bwana ng'ato obiro gi gambut. Onindo gi gambut. Otimore Kisii molande tibu. Gima notimore malich molande cha manino kiwinjo dalano. Na winjo ni no onindo gi gambut gi jeans. Gi t-shirt mar kiene. Moro bene ni en oa utaliko le nyako moro. Nyar wasungu moro. Akende nyar wasungu kan nyar oria moro. Story gitu indika internet. Aningi ne changwa gik moko e Twitter. Bwana gicho ndik live kama ni nyako cha bwana kuru noriembe katiro. Ni no cielo bambo fry. Obambala. Cielo bambala fry omera modonjo go kanyo mere to peje ni bwana katedo kare politek. Dedo tedo tong. Kada no tedo tong. Gimong'eyo eri go bam. Advice ma imbe dini tero negi. Da tedo negi tong. Da tedo tong very. Bwana ani yeni wang ni koro mo December ta kendo. Live. Tie pesa moro marito. Ise wacho mang'eny. Pesa no donja ni riap. To masori adi. Anax. Tie nyako moro kiane be akia kaka noyudo namba na ke ugocho ni namba yako ya Airtel ta yene ni. Sawa. To penja ni unaishi na ama Nairobi listen na ngisi ni Nairobi. Tuchako penja ni unaishi na ama Nairobi. Naweza kutrust. Maana nyako cha uyo ko mwasere ko modonje boss. Kendo dhi biro. Mupe naweza kutrust na kitu ma yene. Unaweza nifanyia favor. Ma yene matimo na nyaka favor. Oro ni triso. Triso be pesa. Mano ne fair, mo watu no dhi biro. Chakren kanya no. Nyako mana wuyo go online. Mano cham dafni. Adwa ni iwinjo ni ya. Mano jatelo moro nyocho ndiko ja South Africa moro nyocho ndike Twitter bwana. Ni ya wuyi mavijana yuake ground South Africa kocha. Wacha nade. Ni mavijana yuake ground ni ma sponsors mayo gi nyiri mabeyo. Nyiri tim attachment ka sponsor. Dong bwana dong kuno mavijana onge pesa menyalo nyiewo godo simu gi mavijana bedicho. Ili yudo pesa kar midhi spoil go demni in kor kigolo maboy soko ni udhi madho mzinga ji ng'ogore malich. Mari ne besa kuom demni.
aparo ni mana gima ketho marriage. kuliendaje. Lakini kise timo attachment ka sponsor tiyudo ng'at moro idhi bede marriage nade to kodwa treat ka sponsor. Ng'eno mani timo attachment for wrong cause. No make sirikanda chieng' moro kabedo sirikal to sponsor sikunge mako na maka mondi te Nang. Kul ka wane mo sponsor. Iwa ko sponsors mo. Bwana aina ka bwana sego mbaka mang'eny makuru ng'ato nyalo paro ni wiya tin. Wiya tin ka? Wiya ok tin. Tang'o miyo maboys moko nyote yanya kamano. Wiya ok tin. Chimune yena biro golo dhao. Bana in ng'ama nigi experience bana. Ing'eni kaka experience ni osekonyo ji. To pare na lenga okadwa bedo daktari. Iwinjo ni friend na moro dem moro ne kasa. Ni unyulo kibeda daktari dichiel mondo chak chwayo wa. Kino duane bwana mano mo kanyal timo bwana. Okay, dachi bye. Kibeda daktari dichiel mondo chak chwayo wa. Apenjo gini duane mondo ya hospital mondo chuo. Gino ne na bwana maduga. Bingeni ginade na magere aleport amiyo binam. Antido kwala kona kamana. Lakini ni dwa chuo. Ditamri. Ni wiyo ndalo moko mana dhi hospital mayudo ka sindano rumo ma jogo nochwaya gi pala. Ni winjo. To na lenga. Bwana bwana. Nyero ibezi sepimo. Ano gomba koroma. Adhi agona mbaka gi nyako mana ngisi ni upload no ero. Owada. Ogona mbaka katedo chal. Kaponi ng'ato dwa dok lakini timo nango kata ka ng'ato dwa dok ir chiege. Lakini gimitim sami loso kode miya advice mondo duoke chwore. Bwana advice amiyo joko. Iwinjo. Ng'ama ok dwa dak ok dwa dak.